machal nade mondo mi ogeng'ane masiche ma po nono de kwa sekta mar somo to hinyo jopuonj. Erokamano. Gima nyalo wacho ni nyocha otimore nyocha ok en gima ber kendo en gima onego wakwed okang' mabor, nikech japuonj mapuonjo nyathi ok timne nyathi penj. Nyathi ema timo penj kende kata yudo marks moromore kaka osepuonje. Ndalo mane wadhi skul ne nitiere jok mane biro, supervisors mane biro bedo e klas ka japuonj puonjo, to ne gikawo marks ma ging'e ni japuonj mapuonjo kanyono, gik mopuonjo kanyo be gin gik monego puonji according to gik monego bed ni puonjo e seche mipuonjo gino. Kendo nanyalo paro ni nitie rating e kor tam, e kor dwe nitiere test mitimo ne nyathi mondo ne ng'i ni to puonj mane osepuonjego kuom dwe achiel be nitie gima osemako, nisetnwa penj kaluwore gi gima osepuonji e kuom dwe achiel kata kuom jumbe 2, to kwatimo penj ni to kosenone to japuonj chak duogo to wabedo gi gima revision, ma ka nitie kama ne ok iwinji to japuonj chako bedo kodi machiegni kendo nyisi kaka onego iwinje. Gima nyaka wang'e ni e sekta mar somo ka wan gi jok ma iluongo ni slow learners. Gin jok ma ok gikasore ahinya, ok ginyal mako gik mopuonj te, kato wantie gi quick learners, jok ma kipuonjo to mako gimoro kendo nyaka ang' yud ni okadho penj. To jogi duto gintiere e skul. Aseyo paro mar jonyuol manodhi e skunde kendo ting'o japuonj maduong' kakalo go rangach ni ne ok opuonjo nyathigi mokadho. Penj mane ji dhaw ne en penj mar klas 12. Klas 12 wantie gi higni 4 mondo nyathi ochop e klas 12. Janyuol onego bed ni higa ka higa, skul ka skul nigi odiochienge miluongo ni academic day, ma jonyuol dhi e skul to ging'iyo kendo gibedo gi nyithindegi to gi class masters mek nyithindogo mane osebedo ka puonjo nyithindogi, ma gifweny ne nyathini nigi rem e gima chalo kama kama. Gimiyo bedo gi rem ni en mae gi mae gi mae. To iyudo ka janyuol ok odhi e skul kuom higni 4, ok ong'iyo report form mar